kamano Nyakuramogi dwe mokalo chien kacha nitie nyadendi moro mane owito ngimane e piny mar Canada. Koro ni en odiechieng' ma kawuono itimone ik mar Helen Nyabuto mane owito ngimane kar goyo abal e piny mar Canada iko kawuono. Helen mong'ere gi nying mar Wendi en japuonjre mane somo weche mag thieth e piny mar Canada. Ik mare timore e gweng' ma Bon Machoge, kaunti ma Kisii. Wadani wadhi e kaunti ma Kisii kama jafwambo marwa Crispin Otieno osebedo kaluwo wach mar nyasi mar ik ma kama gi gik ma anyuola wacho bang' kane gigolo kwayo mondo piny owacho nokonygi ringre mar nyargi ni oduoge pacho ka. Nyo mano osetimore kendo kawuono en odiechieng' mar ik mare. Crispin, inyalo mana miyowa kaka weche chalo e nyasi mar ik kata kopo mogik mar nyadendi Helen Nyabuto kata Wendi ma bende nowito ngimane kar go abal moro e piny mar josungu kocha piny mar Canada. Mana kamano bati mana kaka wacho antiere e gweng' ma Motonto e gweng' ma Bon Machoge, mano kar od bura ma Bon Machoge kaunti ma Kisii. Kama kuyo kod lit okwako gweng'ni nimar nyako mane en kaka sulwe e gweng'ni mano wuok higni 4 mokalo kodhi manyo yore mag somo mag thieth e piny mar Canada. Oduogo kata kamano oduogo ka okongima, oduogo paro dweche 2 mokalo. Wendi ma bende nyinge en Helen Nyabuto notho kane entiere mbui kendo ogoya bal e piny mar Canada e gwenge mag Ontario. Kata kamano goya bal nolokore tho kendo ne simbe nomako kaka ne otho kane entiere piny mar Ontario. Kata kamano tok sirikal donjore e wachno, ringre nyadendino nyicho chopo e piny Kenya ka mano chieng' Saturday, kendo odiechieng' ma kawuono itimo ikne kendo nyasi mare dhi mbele kama wantiere ni. Mana kaka inyalo neno chien kama e ringre Helen Nyabuto manong'ere kaka Wendi. Anyuola, wede kod osiepe medo mana molo e alapni mar riwore kod familia mar ji duto kendo nyako mane ohero somo okel dongruok e gweng'ni ma Motonto. Mana kaka inyalo neno bathe koni, ma e kuma nyasi mare timore kendo ji ochopo ka kar romgi, ji pod medo mana donjo e gweng'ni. Bang'e kanyo ang' ne ji wuok ka chimo dalagi mantiere kaka kilomita 1 kowuok kuma nyasi ni timore, kama ang' ne timik mare kar seche maromo kar sa 9:10. Omiyo en wach ma ji osebedo ka okuyo kane owinjo wachno kaka notimore, kaka ne gineno video kata tipo mare kane entiere e gwenge mag Ontario kane Wendi omako ogo picha, kendo pichano nomako kaka ne pi othung'e e swimming pool mantiere e gwengego ma Canada. Kata kamano jopiny medo mana goyo ne sirikal erokamano kaachiel kod jo Kenya duto mosebedo ka konyo familia margi mar dhi nyaka Canada kendo duogo gi ringre mar nyathigi. Wuon Wendi gi min Wendi kane walosogo chien kanyo ne ok ging'eyo ni ne ginyalo chopo Canada ma gikaw ringre nyathigi. Omiyo nyicha waneno ka sirikal odonjore, jotelo mopogore opogore mawuok e kaunti ma Kisii, sirikal kaachiel kod osiepe mag Wendi nosolo omenda manomiyo ringre mare ogol kawuok Canada ma nyaka odiechieng' ma nyoro ne okele e gweng'ni ma Motonto, kendo ik mare medo madhi nyime. Ang' ne wawinjane kaka familia loso tok nyasi mar lamo madhi nyime sani. Ibiro mi thuolo familia mar Wendi mondo gitim neno mar nyathigi. Toke kanyo ang' ne en ji chim dalagi kama ringre mare idhi kan kar sa 9 kata kar sa 10 mambele kanyo. Bati. Erokamano nya Crispin Otieno kuom miyowa ler motenore gi wach madhi nyime, kendo bende familia no wamedo timone gi mos kaluwore kod masira manogore kuomgi kaluwore gi tho mar nyargi manowuok e pacho ka kadhi manyo weche mag rieko e piny mar Canada. Erokamano Crispin kuom miyowa lipot ma kamano. Nyakwamogi gie sani to koro ni yiena mondo akawe